kaka wawacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno, en ga morna mar bedo kod odiochieng' wago mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare, kaka wanyalo tiyo tijewa, to magi duto chak wanyalo timo ponono ni waonge kod ngima makare. Kaka nyithindo nyalo dhi e skul, to magi ok nyal timore ka ponono ni gionge kod ngima makare. Amor mokalo ni wendo na kendo daktari nitiere e studio ka a. Abomiye thuolo mondo mi onyisa ni nyinge ng'a, en nyakanye, en laktar molony e weche mage, kokwa ketho kinde kata matin wadonje twak achiel kachiel. Erokamano nya Ruth, iluonga ni Phoebe Ongadi. Alonye weche meke puonjo oganda kaka nyalo tiyo gi chiemo mondo wageng' tuoche kata wathiedh tuoche. Gi dho ngere wacho ni nutritionist kata public health educationist. An Nyarongo Kamagambo, Migori County. Amor mokalo kendo machiegni penj laktar, ayero kaka wacho uthuru gi confidence An Nyarongo, Migori County, machiegni daktari. Erokamano nya Ruth. Daktari, kawuono adwani mondo wang'e weche mag malezi bora nikech wang'e weche mag malezi bora ihingo ga diriyo e higa dwe mar 5 kachiel kod dwe mar 11. Kata kamano nikech watiere dwe mar 5 wadwani wachaka achaka gi tiende mondo kaka wamedo sudo to wang'iyo ni ere kaka wamedo puonjore maka chop dwe mar 11 to waseno ni wago okang' koso kwa go okang'. Malezi bora en ang'o? Erokamano nya Ruth. Malezi bora en initiative kata gima nochak gi Ministry of Health mano e higa 2007 to nochake mondo wajiw oganda sana sana mine mayach, mine madhodho nyithindo kata man gi nyithindo matin ne higni 5 mondo o access services kata mondo oti gi services meke health mantiere. To gimomiyo mano notimore ka wang'iyo gimiluongo ni Kenya Demographic Health Surveys ma 2022 pod neno ka nitiere gap Ruth. Wacho ni kuom nyithindo minyuolo 1,000 41,041 mar nyithindo gweko tho kapok oromo higni 5. Manyiso ni mano nitiere gap iluongo ni infant mortality kata child mortality. Tudo ni kaka sani ka wang'iyo mine atamalo madhodho nyithindo exclusive moko riwo gi gimoro amora e Kenya ka one at 60%, atamalo 60. To wasebedo 60 kamano for some time. Kipimo gi pinje ma kata ma Tanzania, Uganda, waneno ka Kenya pod o plateau at 60%. Kendo ka wang'iyo ni to nyithindo mage man gi kilo matin e Kenya ka indi KDHS 2022 wachonwa ni atamalo 18 gi nyithindo manyo dunde moloyo kako nego bed ni gibede higagi kendo atamalo 5 kata 5% nyithindo bedo gi malnutrition. Koro magi e statistics moko ma wang'iyo e child development to koro Ministry of Health wacho ni mondo gikel awareness diriyo higa mana mondo parne communities, parne counties, parne national government, parne jonyuol ni onego bed ni gidhi access services mondo giket arita maber ne nyithindo matin ne higni 5, mine madhodho nyithindo to gi mine mayach. Ilere maber mokalo kenda mor godo. Kapok adonjo matut adwani mondo minyisa thoro wach kata theme mar malezi bora higani dwe mar 5 ma wantiere ni. Higani ndi wang'iyo gimiluongo ni afya mashinani, ustawi wa jamii. Mano fulo ni ka wantiere gi afya maber e yot kata mana e family to society kata mana alwora marobo bedo gi nyak maber kata mana bedo gi nutrition maber. Kwa ng'iyo ni mondo afya mar jamii kata mana nti ere kaka e utewa e kuonde mwadake kaka afya mar jamii. To king'iyo jamii en ga afya mar ng'ama miyo, afya mar nyithindo. Ka afya mar kata mana health mar obedo maber e ot to manyiso ni society wa kata mana jamii wa bro thrive maber. Koro en afya mashinani, ustawi wa jamii. Mapani en thoro wach motegno mokalo nikech ng'ini gini chako kod oganda, ochako gi family, korko dhi e gweng', korko dhi e county, korko dhi e piny, magini chako gi family, mabede apani onego bed ni wachiko itwa maber mokalo. Iwinjo thoro wacha hik 2024 dwe mar 5 ma wantiere ni en afya kwa jamii, ustawi wa afya wa jamii, afya mashinani, ustawi wa jamii. Erokamano ahinya. Daktari, awinjo kimulonwa kata kwanda tamalo kata percentage mag nyithindo matho, child mortality, imulonwa kata nyithindo ma gina kanyo nyodunde kod weche makamago, nyithindo ma samo nitiere kod tuoche mopogore opogore, gina malnourished kata giyud madini makare mag chiemo. Wachak child mortality, gimomiyo kata kaka wanyalo geng'e seche mwantiere weche mag malezi bora. Erokamano ahinya. Gimomiyo gimayudo ni inyo nyithindo ahinya gimiluongo ni infectious disease kata mana tuoche. To tuoche go biro nikech ka nyathi immunity me dende ni piny. Manyiso ni rateke ne monyalo gore godo gi tuoche bedo mapiny. To rateke meke nyithindo bedo ga matin nikech gik mang'eny. Mokwongo kaka ne wawacho ni exclusive breastfeeding kata miyo nyathi chak maonge gimoriw. Chak wacho ni en chenro mokwongo mamiyo nyathi rateko e dende mondo ogore gi tuoche mang'eny.
to ka wang'iyo atamalo marwa 60% pod nitiere room for improvement. Koro wajiwo ni sama nyathi matin cha ok oyudo chak mar miyo e dweche 6 mokwongo ma ok oriwo gimoro amora to rateke mar dende dok piny. Wasebedo kwa wacho kae ni cha mar miyo ok nyal pim gi gimoro amora nikech chak mokwongo mawuok matin kabisa mar colostrum cha en obiro kendo en abit yellow, wadhi puonjore vitamin A, en rich in vitamin A to gi antioxidants kata phytochemicals manyalo konyo nyathini mondo ogere gi tuoche. Koro mano gimokwongo mamiyo nyithindo mang'eny hinyore. Mar ariyo mamiyo nyithindo mang'eny hinyore en ni ka koro bang' dweche 6 ka koro onego bed ni imiyogi nutritionally adequate foods kata mana chiemo ma koro imiyogi bang' ka gisechako tegno mar chamo chiemo moko bende samoro yudo ni nitiere piny. Kaso bende nitiere tuoche moko machando nyithindo to ng'eny gi gin tuoche minyal geng' kaka malaria en a leading cause of infant mortality Kenya kaendi. Diarrheal diseases bende chando nyithindo mago tuoche minyal geng'. To kendo bende nitiere tuoche mang'eny. Koro wacho ni ka nyathi immunity mare obedo motegno to kendo anyuola ong'eyo kaka nyalo tego nyathi to onyalo survive. Koro gimokwongo wacho ni onego oyud chak mokwongo mar miyo cha ma dweche 6 to bang' dweche 6 onego bed ni kendo oyudo chiemo ma adequate, onego bed ni ochamo chiemo at least ding'wen e odiechieng' achiel. Koro manyiso ni bang' dweche 6 pod ochamo chiemo go nikech ka wang'iyo kata mana statistics kech wahero ga wuoyo gi statistics yudo ni nyithindo 3 kuom nyithindo 10 kende e higa ma 2023 ema ne yudo nutritionally adequate chiemo kapok giromo higni 2, mano the first 2 years of life. To iwacho ni the first 2 years of life en window of opportunity iluongo ni 1000 days ndalo 1000 mokwongo en a very good window of opportunity ma a lot of malnutrition kata mana gik mwacho ni yudo nyithindo kaka bedo nyadundo moloyo hikgi nyalo bedo corrected mayot. Bang' that window of opportunity nyalo bedo ni moko go koro bedo tich matek matin mondo obed corrected. Kaka wanene TV no screen wanoero mano nyiso ni mano nyathi ochalo dweche 7 dweche 8 to onego beni miyogi nutritionally adequate foods ding'wen e odiechieng'. Kar luwore gi breastfeeding ka ginendelea breastfeeding to kendo wamedo wacho ni exclusive breastfeeding ma dweche 6 oendelea gi breastfeeding at least mer higni 2 kendo sana wacho ni obed ni miyo nigi virusi mar HIV obed ni miyo ni healthy we breastfeed for 6 months and continuation for up to 2 years. Ilero maber mokalo kar chiemo makare tok dweche 7 no wabo mulo nikech wacho ni nyithindo manyalo romo nok gi chopo e 2023 kwan madwarore 3 kuom 10 to nawinjo kimule ni opportunity maber mokalo mar reso ngima nyithindo. Adwa dok chien weche mag exclusive breastfeeding maka ber to nyathi onego bedi dhodho cha min gi kende kuom dweche 6. Wabedo ga kodik mopogore mathoro rocho yudo ni samoro ng'ama miyo moro wacho ni en ok obed kod chak moromo wasiwinjo kamine wacho kamano. Koro wacho kacha ni nyathini ok yieng' nikech weche mag chak ma ok oromo. Wasebedo kod seche ma samoro janyuol owito ngimane seche ma onyuol nyathi. Wasebedo kod cases ma samoro janyuol odhi abandon kata odhi owito nyathi. Mama aketo nyathini okete kama ok ber ahinya. Wang'iye kaka situations ainani kata okenge ainagi wanyalo geng'o mondo ngima nyathini obeda maber seche ma wachiri weche mag malezi bora. Erokamano ahinya. Pinje mabedo developed nitiere gimluongo ni milk banks. Mano manyiso ni mine ma healthy nyalo dhi golo chak tikano mana kaka wagolo remo. To mondo chak machal kamago koro konyo ga nyithindo mobedo abandoned kata mobedo orphaned. To Kenya pok wachopo kanyo. Koro nitiere situations moko ma extreme Ruth kaka ka miyo onge to koro chuno ni nyaka manyo alternative moro. Alternative machiegni motemo mondo chalgi chathuno en chak mar poda. To king'iyo chak mar poda chande beche ok yot nikech ka nyathi ma ja dweche 3 dwaro ni omadh chak mar poda no achiel ndalo 3 kata ndalo 2. Manyiso ni kwa ka ndalo 3 ka en week achiel onego bed no madho gi 3 mkebe 3 to mkebe achiel en 1500 kuchocho. Koro manyiso ni 1 week onego bed ni ng'ama miyo ni tiyo gi 4500 mondo oyud mkebe no. Koro samoro ok nyal bedo mayot. To yudo kama ne gima koro children's homes tiyo godo kata mana nurseries hospitals kuonde ma nyithindo bedo abandon tiyo godo. Samoro bende kate kabisa to nyalo wacho ni mondo chadhiang' mobedo diluted. To chadhiang' mobedo diluted bende oseyud mang'eny ni kelo
malnutrition. Koro watemo wacho ni kanyalore nikech ndalo machon kiparo chien matin 2010-2012 no wacho ni kata mana nyithindo ma minegi nigi HIV ok onego bed ni dhoth nikech ni miyo gi chak mar podano. To noyud ni chak mar podano be ne kelo malnutrition nikech samoro nyalo kelo diarrhea kaluwore kaka iriwe, samoro bilose mang'eny over diluting mondo ang' odhi oromne. Koro wacho ni obed miyo matiyo, obed miyo mantiere ohala, kata mana madhi e jua kali, pod inyalo dhodho nyathi kuom dweche 6 mokwongo. Kendo wasebedo kwa wacho kae kata mana while during breastfeeding ndalo meke ng'iyo dhodho nyathi, wasebedo kwa puonjore ni kata mana employers bende onego mi employees kata mana jogo magindiko tich thuolo maber maginyalo dhodho godo nyithindo kata ka gine tich, miyo gi nafas moro monyalo dhi mondo obiye chak to okan, nikech chak mokan maber moum bedo for 8 hours ka ok okethore, mano seche 8. To Kenya ka indiko wadhi tich to watieko seche 8 kata seche 9 ka wane office. Koro ng'eni ka employee no bedo supported maber, ng'ama miyo no bro tiyo maber ne company no, kendo employer ema bro benefit. Sama nyathi ok otuore, employer ok bi tiyo gi pesa mang'eny mar chiwo sick offs mang'eny, kata mana health insurance chande bende dhi bedo saved. Koro wa promote breastfeeding to ntiere situations moko ma koro chunowa ni nyaka wamany alternatives to breastfeeding. Iwacho kata ni tok dweche 7 onego bedi koro nyathi chiemo maber, mabende ne wayudo ni hik 2023 kwanda tamalo maduong' mar nyithindo noko yudo madini madwarore. Seche wacho ni chiemo maber kata chiemo makare en chiemo machalo nade, mabende ni wacho ni ding'wen odiechieng', to ken kamano kende podi tede kod chathuno kuom thuolo manyalo romo higni 2. Erokamano ahinya, wacho ni nyithindo 3 kuom nyithindo 10 oseyud ni ok yud madini maber kaluwore gi chiemo. Koro gimokwongo monego bed ni nyaka wapar sama omiyo nyathi chiemo, chiemb nyathi onego bed gi nutrient density. Ofulo ni onego bed ni oyudo balanced diet, gima chon waluongo ni balanced diet, tinde waluongo ni food groups. Onego bed ni oyudo food groups kidienje ka gidienje, nikech ka nyathi oyudo chiemo achiel, ka chingoro ne wan gi show kata mamoro wacho ni omiyo nyathi ne mchele kende, nono kata ka dend nyathi no chako lokore mayelo nikech nyathi no ok yud nutrients. Koro wawacho ni mokwongo ka nyathi chako chiemo dweche 6 madhi e dweche 7 en 6 completed months, ok ko samo chako dwe mar 6 samo dhi tieko mane koro ichako. Mokwongo inyalo chako ne gi cereals, to cereals nyalo bedo cereals mar mchele moregi, nyalo bedo cereals mar nyuka mar nyuka. To cereals go wacho ni mokwongo onego bed very thick mondo obede odonje kiji obed ni ikwanye gi kijiko moko bed ma light. Kech samang' obedo ma light, inyathi tin kabisa kineno glass moro mwamudho godo picha in around 200 ml. Koro ka iruo nyuka to bedo over dilute kata nyuka bedo gi pi mang'eny, to nyathi no bro mana yiengi pi to ko bi yudo nutrients mantiere nyuka. Koro nyuka madong' e kijiko e maber gi nyathi. Minyalo chodh gi kijiko maber gi nyathi. To kendo wacho ni nyuka ni podi nyal timne value addition nikech wadwaro nyathi matin oyud madili maber moromo. Koro samire inyalo chelo simsim matin, inyalo rego don nyuka, inyalo chelo kodhi mar budho, kijika chelo romo gorogoro achiel mar nyuka, inyalo rege iye kanyo. Kata mana peanut butter wasebedo kwa wacho ni inyalo loso peanut butter tiruo ei nyuka. Kata mana butter gima iwiro e mkati kata mana mwatiyo godogo binyal kawo matin. Jomoko bende kawo olive oil kijiko moro achiel. Manene picha wani to chalo mana uji power. Wasebedo kwa wacho kaindi. To mabe gi nyithindo adier. Ober gi nyithindo nikech wawacho ni achiel kuom tego nyithindo en miyo gi gik miluongo ni fermented foods. Koro nyuka mobedo fermented ma oko koro mobagi chiemo mobagi obed mala kata mana ma chak mopoto mago ber kabisa ne nyithindo. To sana bende kaka nyathi medo dongo, wacho ni nyathino be dwaro proteins. Mano manyiso ni chiemo magero del. Ng'eny ni ka nyathi osechako chiemo to neno ka sama ji chiemo e mesa, nyathi ma dweche 8 dweche 9 ibo kawne soup, tikete gi soup gi kuon, to ji to chamo ring'o, ji chamo rech, ji chamo chiemo mamoko. Kwacho ni soup mar recha ok en rech, ena pi. Koro ber ka nyathino bende imiyo rech. Nikech samang'o chamo proteins go, mago nigi zinc, gin gi immune functions, madhi konye mondo gere gi tuoche, mondo kiko bede statistics mar 41 out of 1,000 children under 5s ma koro brotho apoya nono, nikech koro dendgi
week. Koro nyaka nyithindo yud proteins, mano wamedo wacho. To kendo wan kaluo wato ber matin, ka wawuoyo ga kuonde mamoko to waneno ga ni imiyo nyathiche machielo, yudo ka ng'ama miyo oriwo ne nyathi rabolo, to keto mchele, to keto waru, mano chiemo achiel. Mago te gin carbohydrates. Koro sama nyathino chamo carbohydrates, ko bro yieng kendo bro nindo, to bro bedo malnourished. Malnutrition miluongo ni vitamin deficiencies. Koro nyathi ma kamano ema koro bang'e winjo ni oyudo kwashako ma en protein energy malnutrition. Kendo wawacho ni nyithindo ma imiyo chiemo dweche 7 bende nyaka cham alot, ber ka gichamo alode, nikech green leafy vegetables kata mana alot mantiere gi rangi mopogore gine ma gimedo rateke mar del mondo nyathi oyud immunity. Kaachiel gi machungwa, watemo wacho kendo pile ni kikwami nyithindo soda, kikwami gi tam kawa avocado chati ruwa to kale kichungi, ka nyathi matin to miye, ka en rabolo nywasa mondo cham, ka en pai miyo cham kaka fruit. Koro ka nyathi oyudo chiemo goeko wuok kidienje mopogore kaachiel gi pi modho, to endelea mar dhodho nyathi. Ema wabro wacho ni nyathino atem gimiluongo ni malezi bora. Ilero na maber mokalo kidienje mopogore mag chiemo, iwacho kacha kuom ranyisi, ikaw mchele, inywaso gi rabolo, ichak inywaso gi waru, ineno ni nyathi oyieng'. Moro wabong'e ane ni wantiere kod kidienje mage, carbohydrates, proteins gin chiemo mage, vitamins gin chiemo mage, kaeto iwacho kacha kod pi kod gik ma kamago. Yiena mondo mi wakaw yweyo wadwa ni waduoge kidienje mar ariyo. No wacho kacha ni wantiere kod target groups, gin mine mapek, mine madhodho kaachiel kod nyithindo mantiere e bwo higni 5. Wasimulo nyithindo mantiere e bwo higni 5, kata kamano pok watie Kenya. Kwaduogo to wadwa ni wang'e ane mine mapek, kaka wanyalo ritogi kata kaka ginyalo ritore e weche mag malezi bora. Kik idhi mabor, kik isude. Skiza chapa ushinde. Ndugu yetu anapata shilingi zake 50,000. Musa Jakadala tukimpa tu. Si unaona? Hizi zote ni zako. Unasikiaje? Furaha mingi sana. Si ndio? Hebu wajuze kwa kamera tu ile pale, ulifanyaje kupata 50,000 leo hii? Nilifanya ku dial star 487 star 3 hash. Ukachagua? Nikachagua nikashinda. Ukachagua Skiza tu moja na ukashinda? Nikashinda. Imekupa 50,000. 50,000. Asante sana. Ungezea mama stock sasa. Si ndio? Lazima. Hivi, enda na cheki yako, hatusalii nayo. Skiza chapa ushinde. Make the most out of the rains by storing water with Powertank. Powertanks are crafted from food-grade polyethylene, UV stabilized and double-layered for unparalleled durability. Powertanks are backed by a 10-year limited warranty with an expected lifespan of over 30 years plus. We offer free nationwide delivery. Buy online or call 0779 000 000 to get your Powertank. Feel and chill with Powertank. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial star 802 hash, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Nyakwa Ramogi negin ji mahombgi ne lach kanegi loso oganda ne chiko itgi bende kama negi kalie weche ne dong matho nuna nigo kot kamoro kachacha nogoy asama dwa wacho wache to go kot to jibiro tek no ero sort out dispute. Kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o to mosenindo anyuola gi paro gi nade igni mose kalo ne gin jok ma ideo to kata mana sigand gi bende ne wuoro gisani awuok oko mar manyo gi kata mana nyola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye tich ang'wen saa 3 otieno.
kik bai. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu weche mag malezi bora mabende wang'iyo kidienje mopogore opogore mag ji ma wakete maino kata monego beni kete maino gin nyithindo mantiere bo higni 5 ka bende wayudo kacha ni thothne nyithindo gi tho kapok ochopo ka kotenore kod weche mag tuoche mopogore opogore. Tuoche gi biro nikech ang'o? Nikech ok giyud chiemo makare, ok giyud madini makare. Koro rateke gi mag del bende ni piny mokalo. Ere kaka inyalo tim? Ema de Dr. Phoebe lero kapok wasudo kata kapok wadhi mine mapek daktari adwa ni mamula ne karpi. Karpi kuom nyithindo mapoda tere bo higni 5 gi. Erokamano ni wawacho maber ni nyathi ma latine dweche 6 yudo pi moromo kwa kuom chamiyo nikech chamiyo wacho ni atamalo 60 to 70 en pi. Koro nyithindo ma chako chamo chiemo moko onego beni koro yudo pi mana kaka nyithindo moko. Koro nitiere kaka kawacho ni jok madongo yudo at least 2 liters kata mana in a day to nyithindo be 1.5 to 1.8 kaluore. Koro nyithindo ma dhi school wa juo jonyuol ni kapoko dhi school to akisha ni kar school kanyo nitiere kako nyalo yudo chiemo nyalo yudo pi modho maber school kanyo ero. Kendo wawacho ni ka entiere ot bende onyalo oyud pi modho maber. Bende wasebedo kwa wacho ni nitiere chiemo moko bende mantiere gi pi moromo kaka afuoto wasebedo kwa wuoyo kuome juices miloso kata mana mibiyo e pi. Koro pi en muhimu sana nikech ka nyathi kodo pi malong'o to kata mana tugo mare kata mana teko mare bro dok piny to digestion bende dhi bedo interfered. Koro bang'e ni pi en atamalo mang'eny mar del olos gi pi konyo mondo bende ofagia kata mana ogol toxins manyo nyathi nyalo bedo ni chamo kata mana romo godo kuonde magituge. Na winjo kibulo kata ni gik moko kaka soda, peremende, gik moko kamago ok ber ahinya kimiyo nyithindo. Mundu kanyo matin kapok wadhi mine mapek. Erokamano wacho ni nyithindo ka gik moko kaka soda juices gin gik miluongo ni preservatives mang'eny manyiso ni oket gi sukari mang'eny to sugar kaka wasebedo kwa puonjore en a natural appetite depressor manyiso ni oduoko ndadhu mar chiemo piny. To kendo sukari mang'eny bende is addictive. Koro nyathino koseng'eyo chamo gik ma sukari mang'eny mane gimo bro bedo kodwaro seche te. Koro kobi dwaro chiemo moko to en empty calories nikech mana gi sukari gi rangi to gi pi gi preservatives. Koro ok obi dwaro chamo chiemo moko manyalo miye nutrients mondo kik obed gi malnutrition. Koro gik moko kaka soda, juices ming'iewe duka gi ok ber ahinya ne nyithindo to ber ka wamiyo gi pi modho, ber kwa miyo gi kata mana fruits kata mana olemo mobi ginyalo chamo. Kendo nyithindo mang'eny bang' higni 2 nyalo chamo olemo no ka ok obiye. Koro waduok piny sukari momiyo nyithindo nikech gibedo attached, gibedo addicted to gigo gin empty calories ok bi miye madili madwarore e dende. To ponono ni kamano timore to immunity mare mwasebedo kwa gorene nyalo dok piny to sama immunity kata rateke mar del kodok piny to tuoche donje dende mayot. Kapok awuok kuom nyithindo nitiere ga vitamins moko mabende thothne awinjo ga kiwacho ni ber ka nyithindo yudo mabende daher mondo mamul matin mondo watiekre gi nyithindo chuth makoro kwa duogo koni to koro wasite overe gi nyithindo vitamins mabende thothne imedo e yor kata e hospital kata e clinic onde ma nitiere nyithindo. Vitamin mokwongo ma imedo e yo mayot en vitamin A nikech wasedo ni piny ma Kenya and developing mondo nyithindo yud vitamin A moromo e chiemo ok yot. To ema wacho ni malezi bora achiel kuom awareness kata mana campaigns mwatimo eni mondo nyithindo gi obiyo yud vitamin A to yud deworming. Koro vitamin A konyo kabisa nikech mokwongo okonyo mondo nyithindo onen maber kata mana vision nikech sama nyathi dongo nyaka ber koneno maber konyo bende mondo kika
dryness of eyes obed kamano. To mogik momiyo wawuoyo kuom vitamin A en nikech oloso gima iluongo ni integrity mar mucosal membrane. Integrity noero kata mana ratek mar mucosal membrane no ema konyo mondo kik pathogens kata mana tuoche donje e dendwa. Membrane no en mane pimnwago maber kaachiel kod tije kod gima vitamin C dhi timo. Osewacho ni wasebedo kwapuonjore ni lumbro kaka imonyo chiemo nyaka oa e bundich nyaka kar urinary tract oluore gi mucosal membrane kata nitiere gima oluore iluongo ni chalo lining. Koro lining no kobedo mayot to pathogens donjo mayot. To sama pathogens okalo lining no to koro donjo e remo to wayudo tuoche kaka bacterial infection, viral, fungal. Koro vitamin A en odhi konyo mondo oteg membrane no lining no. Koro integrity mare kata mana teko mare tegno. Koro ka teko mar lining no tegno to koro tuoche ok donj mayot. Emo miwacho ni vitamin A konyo in immunity kata mana gero rateko mar del. Vitamin A iyude chiemo maratong kata mana makwar, mano carrots, budho, nyanya, alode ma green. To samoro nyithindo mang'eny ok yud chiemo no moromo. Iyude bende liver, iyude bende chak, sana chak man gi cream, iyude breast milk. Kendi yude proteins mamoko. To samoro ka ok oyudore malong'o to koro nyaka mi nyithindo gi supplements. Mar dweche 6 imiyo gi miluongo ni 100,000 IUs ma blue, kasto bang' higa 1 nyaka higni 5 bang' dweche 6 ka dweche 6 imiyo gi miluongo ni vitamin A 200,000 IUs mano ma red. Mano drop achiel kende nyaka chop 5 years. Nikech one limited settings Kenya wa kaendi yudo ka clinics mang'eny miyo nyithindo nyaka higni 2. To mana nikech ok resources okoromo maber. To kalina resources oromo maber to nyithindo nyaka higni 5. Koro momi wacho ni wakauru advantage mar Malezi Bora Week nikech Malezi Bora Week nitiere campaign mar vitamin A. To kendo vitamin A supplements gi health workers wuotho kodgi ECD kata mana skunde ma nyithindo gi nitiere nyithindo machekechea matindo kata mana kor gweng kata mana kanisni to koro ichiwo. Koro gimo kendo vitamin A mwawacho kuome makonyo kabisa eno konyo mondo growth and development. Sama chemi meke cells losore, sama mifupa losore, gitiyo gi vitamin A bende mondo konyin growth kendo mondo bed nyathi obed motegno. Koro growth and development no bere vitamin A konyo. To wanyalo yude e chiemo to be wanyalo yude e supplements kaka vitamin A capsules michiwo sani e kinde mar Malezi Bora. Makatodo koni watemo kaka jonyuol to ka jogi bende wuotho kod supplements yaya mondo omi nyathini supplements wonge kwanyalo bedo kod overdose Dr. Phoebe. Vitamin A nyalo bedo kod overdose miwacho ni ichiwe nikech en wasebedo kwa puonjore ni vitamin A, D, E and K iluongo gi ni fat soluble vitamins. Fat soluble fulo ni gin gi budho kapo gibedo diluted e system wa. Water soluble vitamin A, C gi B gin kwa chamo gi to gibedo diluted mayot. Emo wacho ga ni onge tiende mondo ing'ada lot matindo gokinyi ti omoe chieng kaso ang' ibiro godhiambo ting'iewe. Mano vitamin A gi vitamin C ose evaporate. Koro gimi dhi yudo kuom alot mong'ad matindo kabisa cha en mana fiber. Koro vitamin A en achiel kuom fat soluble vitamins mabudho e system. Koro ok onego wakawe in high dosage mang'eny nikech onyalo hinyowa. Koro emo wacho ni dichiel e dweche 6 oromo. Tineno kama Malezi Bora campaign aparo ni it was a good idea nikech okete 6 months apart. Bang' May kendo moro kucho November mano bang' dweche 6. Manyiso ni koro nyithindo mane yudo vitamin A dwe mar 5 kendo ginyalo chagi yudo vitamin A dwe mar 11 nikech e clinics wa ok gibiyie mi mayot bang' higni 2 nikech limited resources. Lakini during Malezi Bora temiyo nyithindo te matin ne higni 5. Mapa ni maneno wach maber mokalo kaponono ni intiere kod nyathi ti neno ka jogo biro gimiyo nyathi vitamin A yie mondo miyo mi nyathino vitamin A kochopo dwe mar 11 kendo kimiyo gi yie mondo miyo mi nyathino vitamin A nikech kore ka atok biye mondo miyo mi to ayudo tiji vitamin A e dend nyithindo na winjo kimulo kacha weche mag kute kata worms wanyalo luongo kata ni njofni mabende thoro mako nyithindo tino luongo njofni wacha ni worms yudo kuonde ma nyithindo tuge pi ma nyithindo modho kata mana chiemo ma nyithindo chamo. Koro worms ben achiel kuom campaigns mitimo during Malezi Bora. To kendo ng'eny jo health workers madhi wuotho sani
ang'eni nikech koth mane chwe mang'eny labda odok piny, lakini ka gichako wuotho to gibo wuotho gi vitamin A koni to giwuotho gi dewormer koni. Nikech oseyudi ni deworming ni en achiel kuom gik makonyo mondo nyithindo odong maber. Mokwongo gima worms kata njofni timo ka gisedonjo e dend en gigolo gimiluongo ni remo, they feed on blood. Koro sama gi feed on blood cha gikelo ol mar del. Koro nyathi osiko ola ola sate. Koro kelo gimiluongo ni anemia. To anemia noendo nyalo bedo chronic kata nyalo kelo tuo nyalo hinyo nyathi mobed kata mana mortality mane osebedo kwa wacho cha. Mar ariyo, sama njofni ng'eny kuom nyathi gilarore gi chiemo. Koro sama nyathi cha uchiemo to njofni bende laro chiemo kode kae. Koro nyathini eventually bedo malnourished. To kobed malnourished ke janyuol ok chiw chiemo, obedo malnourished nikech njofni mantiere e dende kande. To kendo ng'eny gi bende kelo tuoche kata mana parasitic infections ka nyithindo gi obedo kod gi mang'eny. Koro deworming kenyo mondo ogeng worms kata mana iluongo gi njofni gi kenyo loso konyo mondo gengi. To mar ariyo bende konyo mondo ogol gi kane gintiere. Koro sama mano timore to iron levels bedo malo, nyathi bedo gi appetite maber, nyathi bedo gi dongo maber. To kendo gimomiyo wacho ni watime routinely ofulo ni okirit ni nyathi tuo, oko chiw symptoms kaka ni iye kaye, o diarrhea mang'eny, samoro fuolo, nitiere kata mana fuolo moro mang'eny mabi ikelo ga mana gi worms. Kata samoro bende ok chop kama koro kata kodhi oko ne tinyalo neno inyalo neno njofni kata mana the tongue gi bende. Koro kapok ochopo kanyo, routinely en nitimo ni after every 6 months mondo kata kadopo ni nitiere worms kaluwore gi kuma nyithindwa tuge, kuma gi chieme, gik ma gimulo, kata kane obedo ni pok ochakore to koro deworming cha dhi golo gikate worms kendo dhi miye prevention. Koro mane mo wacho ni njofni en adui mar malezi bora. Kato gima lit ni kaka janyuol nyalo temo miwach ni nyathina ni chamo madini madwarore kendi rite kaka dwarore, onyalo madho chak, ochamo olembe, to ochamo ni ito njofni bende laro kode kendo koro nyathi ol sate, nyathi rembe tin, nyathi tuo, nyathi diarrhea, to koro onyalo kata tho mayot nikech sama remo osedok piny kamoro ni hukuome to koro omadho remo maber nikech ostik e lining mar small intestine to omadho remo. To deworming golo gite. Koro watimru deworming no ne nyithindo routinely, nyithindo matin ne higni 5 bang' dweche 6 ka dweche 6. Dr. Phoebe nyocha ni wantiere kod chandruok pacho kama in bende ing'eyo nikech in bende inyalo intiere pacho ka. Wayudo kacha ka koth nyocha ne ochwe mang'eny mokalo kod oula. Iyudo ni nyithindo kachiel kod joma mine kod joma wuone odar odhi sikunde mopogore. Chiemo makare ok nyal yudore. Wantiere kod nyithindo mantiere bo higni 5. Ere kaka wanyalo neno ni kata odoko ni wantiere kod midhierni kaka mago oula to pod warito nyithindo e yo makare e weche mag malezi bora. Kata kamano yiena mondo mi wakaw yeyo kwaduogo to kanye mwadhi chako godo. Kidieny mar adek ni ok adwa no bayi. Kidieny mar adek ni idhi yudo thuolo makende mar tudori kod laktar, to bende pok wamulo mine mapek, pok wamulo mine madhodho. Wadwa ni mondo mi ji duto te family obed kod ngima makare. Emomiyo waramo e weche mag malezi bora. Kikisudi. Dial *487*3# to get this song. Oh my God, this is unbelievable. I know, it's amazing. So much more local stuff. Ooh, and we are on it too. Fresh episodes every week. Plenty for the kids too. Cartoons, movies, and educational programs. Nice. Finally, some peace in the house. Oh, look at that. They have international stuff too. Movies, great hit shows. Makes you just want to curl up and binge watch for years. Guys, I'm trying to catch up on Single Kiasi. I need the tips. Okay, ladies, we're rolling in 5. Is there anything else that you need? Now that you ask, can I get your number? Shika the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids' hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa.
Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design change. E chenro mar rameny piny, sa achiel gi nus otieno. Wan oganda luo nyaka koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Koro mbajo ng'ato mar rameny piny. Chik by. Achiedh nade osebedo mang'eny maloyo yot ka nyithindo mane wachano ni wanyalo romogo e skul koyepo 100% mochopo gi sani gin mana atamalo 48 kende. Sikunde ma pacho ka oyaw ayanga kawuono ka ywak to pod nitie ni mar kwan jopuonjre ma odonje e skul kawuono nok kopim kod mano mowinjore. We thought of a boat, but the public boat that was available is no longer. I think it is not in operation. So because of that, these children are not able to cross over to reach the school. Sirikalo yango ni sikunde 44 ok oyaw nikech midhiero ma okel kod oula ka moko makaluo to ne ok obedo mayot ne jopuonjre chopoe. Jatend migawo mar pur Mithika Linturi otonye dwaro mar gole apisi bang' komiti mar od bura rem thiche oko. Bende nyalo paro kamne wakawe yweyo midhiero mwasebedo godo pacho ka weche mag oula kachiel kod koth mang'eny. Dr. Phoebe bende lero kacha ni ber ka wang'iyo weche mag malezi bora tiene ni rito nyithindo, rito joma mine mapek kachiel kod mine madhodho mondo mi ngima oganda duto te obed makare. Dr. Phoebe okang' machal kod monego bed ni timo nang'o? Erokamano nyaka machal kamano kwasebedo kwaneno aneno ka pi ywero udi kendo pi ywero chiemo me puothe, pi ywero livestock. Mago te gin threats meke malnutrition nikech kang chiemo me puothe odhi kang livestock ma ji chamo neno kaka gwen, rombe. Koro gimo wanyalo timo kanyo mokwongo mondo neni nyithindo gi ok obedo malnourished kuonde mobedo affected kabisa kaka Nyando. To koro wawacho ni ka sirikal oyie to okel gimiluongo ni rapid response. Nitiere gimiluongo ni supplementary feeding program manyiso ni en chiemo molosi e yo maber mondo bed gi madili moromo e iye kanyo kendo en chiemo ma contact ma nutrient dense minyal tede mayot. Ng'enyne obiro kaka nyuka, samoro bende obiro kaka chiemo minang'o miluongo ni ready to use therapeutic foods kata RUTF. Koro kuondego nyaka koro kony nikech samang' chiemo onge opio ywero te kumang' miyo ni wuotho modhie chiemo bende onge kaso be yudo ni kata mana accessibility kaka ng'ato nyalo wuok madhie duka mondo ng'iew gimoro ma nyithindo gi nyalo chamo bende bedo matek. Koro nikech geng' makamano koro wakwayo ni ka government nyalo yie konyo kata mana organizations moko bende machiwo those rapid response mondo otim kamano. To mogik kendo wajiwo ni jogo ma nyithindo ma tin ne higni 5 item kabisa mondo kik gibed kar pino e muda mang'eny nikech gimokwongo gima pino bro nyalo kelo bulongo ni waterborne illnesses nikech sama gituge pi molil kata gangi modho pi molil. Dr. Phoebe yena mondo miaka usiku kiena. Hello Sharon, penj laktar. Hello, Rita. Sharon? Mosna laktar. And penje ni mapek. Di nyime wawinji? Ane chen kom ni mapek kan gi ich mar docha hotel mar Araberia. So penje ni koro seche mane pod ni e chini. Ntiere samoro oketi tie matiel, ntie jok moko winjo kata kidie kendo ng'ato wacho ni oketi odowa no kosamuogo to modho pi. Samoro oketi kata gi sukari gi ne chamo pile. Sama bedo nyalo miyo nyathi shida konyuole obedo gi afya mok ber koso. Sharon ino keti ang'o? Ano kete mchele. Oketi mchele, ichamo mchele kabisa. Erokamano ahinya. Daktari. Erokamano Sharon ne wawacho ka erokamano kuom wachonwa adieri nikech ji mang'eny chamo dowa to pando. Jomoko bende muko udi mekelo to chamo. Kata maka. Sama miyo oting'o nyathi e iye to
chiemo mochamo 70% affect outcome mar nyathini. To kendo gima yudore sani en ni nitiere generational impact. Manyiso ni kamiyo ogamo ich, ka en gi deficiency mar anemia, to bang'e nyathini later in life nyalo bedo gi challenges meke deficiency in anemia. Kata ka en miyo mogamo ich to bones kata mana weak be nyalo affect nyathi. Koro gima miyo chamo mana kaka Sharon owache no affects nyathi. Ne momo wacho ni sani kawa wuoyo kuom malezi bora. Samora mora ma miyo isefwenyo ni igamo ich to ber ka idhi osiptal mondo ichak gimiluongo ni antenatal clinics. To kendo wacho ni at least itim those visits 4 kapok inyuol, katin kabisa. Nikech sama itimo mano idhi tim gimiluongo ni blood works. Kendo science kata mana research oseyudo ni miyo mine mang'eny machamo doa kata machamo lo gibedo ka gimiluongo ni iron deficiency anemia. Manyiso ni nitiere madili ma del dwaro koro oketie odowa cha. Kanyo pok otieko gi Sharon, kar Sharon yadwa ni mondo mine mang'eny ochike itgi gimomiyo idhi kelo chandruok kod kaka inyalo timo mondo mi kik ibed gi chandruok. Juma, hello, penj laktar. Yes, hello. Machiegni penj laktar Juma. Koro penj mane ako chalo kama. Awinjo kala kar puonjo ni kik wamiye ga nyithindo gik machalo tam gini go. To nyathina nosedhi mochamo tam koro aneno komiye injury. Leke ne motung' kande, ochalo gimosonyore. Koro seche moko rame ka kondo donjo e kindgi. Koro mane mana na piny laktar ni to ere kaka inyalo kony nyathi machalo kama. Alafu penj mar ariyo, nitie nyathi ma ja higa 3. To tinde en gi stadium moro ni kowiko odhiambo, to oyok ayoka ni iye kae. Then kimulo yien to iwinjo ka yoridore ti bang' kosebilo gimoro. Koro en gi tabia moro ma samoro nyalo dhi oko kata pien ne chuny otieno sa 6 biriyo gi mikande. Koro ere kaka inyalo kony nyathi machalo kamano. Ja higni 3 ni gino osetimo kuom thuolo maromo nade to biseneno laktar moro amora? Juma olalna kata kamano dagombo mondo mi awinj ni iye osefundore ka lit kamano kuom thuolo marom nade bedo seneno laktar moro amora kaachiel kod nyathi mane chamo sweet kata peremende modhi monyoso lake bende dagombo mondo mi apenj nyathi marom sama nyithindo ywago sweet kata peremende to wamiyogi wamorogi temporarily to sama wamorogi no wahinyogi mana kaka owacho maber kabisa oral kata dental challenges bende biro ka nyathi ochamo peremende mang'eny kendo gima wacho ni mucosal membrane cha be peremende inyalo kata kichamo sweet mang'eny to kata iwinjo ka gima duondi ng'adore ka duondi dwa ng'adore kata dwa koro gimokwongo en ni gol peremende no to ka en nyathi mosebedo addicted be koro ichako gole mos koro tematema mondo wuga mos oae chuth to mogik onego beni oneno dentist sani ndio osiptende mang'eny meke public nitiere gi dentist laktar mar lak en mana ni challenge ni okibidhi pile miyudgi to kidhi tinyalo book appointment mondo one kaka inyal tim to wagol the underlying issue ma cause no man peremende to kendo wach imiyo nyathi chiemo man gi calcium gi phosphorus mondo oteg lekene oteg chokene mano chiemo kaka chak ma fresh kata mana chak mopoto manero chiemo kaka omena rech mantiere gi chokene omena fulu nyithindo manyalo chamo fulu rech mora mora thurwa kochache ber ni wan gi rech mang'eny koro kendo bende vitamin D iketo nyathi chieng' e sama ber to gi chiemo kaka tong koro mago chiemo manyalo konyo mondo oteg lak nyathini to dhi mondo oyud kony to kendo tem mondo koro gik peremende kata peremende kende kata mana gige sukari mang'eny kata gige chumbi mang'eny niro ka nitiere chiemo moko bende mabedo preserved e chumbi kata mo mang'eny kata sukari mang'eny koro mano wanyalo punguza mondo watem mateko begi malezi bora ni ochamo chiemo ma healthy mondo lekene gi chokene obed motegno ene mondo mi akaw simu wiya pok owil kod sim Sharon ya dedi mapek cha wadwani mondo mi wakonyre kanyo kapok otieko chenro. Hello penj laktar. Hello penj laktar. Machiegni. Apenjo kama. Wawinji dhi nyime. Apenjo laktar ni ng'ama duong' ka nigi kute to ang'o manyalo time? Kute mage worms jofni mane wawacho ka? Worms mane wuoyego ka ng'ama duong' ni kodi kuguro kapok obedo timo deworming en ang'o manyalo time? Erokamano nya daktari dhi duoko bang' thuolo machuok mokalo. Wadok ir Sharon mine mapek ma samoro chamo dowa ni wacho ni ma anyiso ni nitiere gima dende dwaro kaka iron emomiyo koro
sama ang'o dhie clinic titimo ne gimiluongo ni blood works kata biochemical tests dhi ng'iyo ni to iron levels chal nade to kendo wa promote bende ndalo malezi bora gimiluongo ni iron folate supplements mine mang'eny ok oherogi nikech sama gichamogi to chunygi lewogi koro wawacho ni ber ka ichame kidhi nindo bang' sapa nyalo chame sama idhi nindo nikech koro tekone meke mi nausea cha kata mana winjo kidwaro ng'ok dok piny koro iron folate supplements no gikonyo kabisa mondo gi correct malnutrition makelo siso mar chamo dowa to gi siso mar chamo lo to be jomoko chamo kata mana other non food items kaka sabun gi ng'eny koro mago te nyiso ni del dwaro remo to remo no ok oyud moromo ei chiemo to jawinjo mogik nowacho weche meke worms jok madongo kata obedo ni malezi bora wuoyo kuom deworming nyithindo meke higni 5 ka dok piny to kata mana joma dongo bende chando gi worms gimokuongo ma ng'eyo ga kar Juma kanyo mondo mi akaw simu machielo hello penj Laktar Evans hello machiegni mimi kuna swali kwenda kuuliza daktari huo mimi huwa napenda kutumia sukari sana kwa anakula kula peremende za sukari za sukari sana so hizo ni affect pande mena nasanga mani mimi na nipanga labda ni hiyo napenda kwa mimi nitapenda pesa sana kwa anapenda kula vitu za sukari sana giterigi madhara mage madhara ng'eny kato gino anapenda kwa sababu gigo gin addictive koro ing'eni the system osebedo addicted koro madhara mokwongo mwasebedo kwa wacho en loss of appetite nikech ji mang'eny dwaro nyathina dak chiem to kochiem nikech sukari ka osuppress the appetite kaso kendo sukari ka bende inyo immune membrane makelo integrity madhi konye mondo ogore gi tuoche mayot kaso kendo sukari ka gi replace madili monego bedni nyathini yudo kuom chiemo nitiere olemo mang'eny man gi sukari jomoko tindo oseng'iyo gi ng'ado watermelon eno omit afuoto sembene rabolo gin chiemo mamit monyalo introduce nyithindo pole pole to kendo bende sama uchamo peremende bende kata samoro ka gidhi school peremende achiel doni nyithinda auchiel share ka gia kanyo to gituo gite koro en agent achiel mar lando tuoche e kind nyithindo to bende kaka ne jayunjo wacho Sharon wacho bende inyo nyithindo e dental kata mana miyo lekegi tow kata lekegi hinyogi koro sukari mang'eny gi nyithindo ok ber bro moro nyathi mana matin to more to inye hapa ni gima wanyalo konyorego ka daktari ni ng'ata maneno chenro mar penj laktar odiochieng' ma kawuono kapok iketo nyathini gik moko kaka sweet kaka peremende soda gi gik makamago kik ikete kik ong'igo odonga kong'eyo ni mago gin gik maonge ga nikech nyithindo bende kaka wa train gi kaka wapuonjo gi kaka gidongo ibite mane tibro neno ka wach mawacho ni en adiera daktari wadok ir Sharon mine mapek en wacho ni mine awacho kuom wasewuoyo kuom odowa koro mine mapek gimokuongo monego bedni ochiemo maber iwacho ni kamiyo ma kawaida kata an gi in Ruth wanyalo chamo chiemo adek e odiochieng' gi snacks 2 manyiso ni wachamo breakfast gokinyi wayudo lunch moro gi sapa kaso saa 4 wanyalo yudo rabolo kata yogurt gi saa 10 to mine mapek koro wacho ni omedi chiemo moro achiel e kinde kanyo nikech mokuongo nitiere a lot of growth kata mana dongruok mang'eny matimore to mar ariyo nutrition mare determine nutrition mar nyathi modhi nyuolo nutrition mare determine kaka outcome ma nyathini dhi bedo nikech ndalo machon bende culture osebedo ka inyowa mine mapek nyiso ni kik icham tong' nyathi bro ok bi wuoyo to tong' giluongo ni immune functions kendo en gi proteins gi zinc madhi konyo mondo oger immunity mar miyo niendi jomoko bende kik icham avocado to western to koro giwuoro matin wacho ni kik icham parts moko meke gweno to waseyudo ni culture samoro bende hinyowa koro ng'ama miyo mokwongo nyako chiemo makare kendo ma adequate mar ariyo omodh pi moromo to mar adek otem matek kata obedo ni uchumi rach konyalo yudo glass achiel mar chak e odiochieng' to ka ok nyalre to kata mana diriyo e juma oyud chak to ka chak tek kabisa to kata mana rech mantiere gi mifupa iye bende oyudi nikech mani ng'eni dhi loso calcium sama miyo mapek nitiere sama miyo pek to gima timore e metabolic system wa en ni ka miyo ok chiem makare
to the body bro miyo nyathi preference. Manyiso ni nyathi koro bro chamo reserves gi meke calcium, reserves gi meke proteins, reserves gi meke vitamins. Koro sama nyathi timo kamano nikech nyathi temo kabisa miye priority nikech en nyathi madongo. To koro in kama ng'ama miyo ema koro idon ka isenyuolo nyathi to isiko gi onding maremo nikech calcium koro tin. Ka isenyuolo nyathi to iron deficiency anemia iol sechete nikech remo mano bedo lost during pregnancy ne okoyudo ka nutrition mari oromo mondo o replenish. Koro ng'ama miyo nyaka dhie clinic. Samo dhie clinic cha idhi wuok kode kuom gengo malaria. So ni malaria is a leading cause of death mar nyithindo under 5. Iwuoyo kode kako nyalo sleep under mosquito in treated net. Iwuoyo kade bende kako nyalo pime virusi to koyud ni en HIV positive ikete lifelong ART mondo ores ngimane ores bende ngima nyathi. Nikech tinde yudo ni nyithindo matin kabisa minyuolo gi virusi bende tinde onge nikech a lot of campaigns machalo mawatimo sani endi. Ibo miye gimiluongo ni nutrition education ma wawuoyo kuome sani, inyise chiemo monego bed no chamo kendo chiemo monego bed ni ok ocham. Koro magi gik monego bed ni ng'ama miyo timo to kendo sama odhi e clinic cha iron folate supplements bende odhi yudo kuno kaachiel gi deworming mosebedo kwa wuoye. Kaito folate no iron folate supplement no bende mana kaka daktari no wacho kaber to chame seche ma idhi nindo kisechiemo kaito ing'eni nindo to koro kidhi winjo ka chunyi ting'ore kibinjo after test kod weche makamago thuole momaya wang'a daktari omiyo okamulo mine madhodho breastfeeding to kapo nono ni wayudo thuolo moro wabomule nikech pod watere kod thuolo breastfeeding week watere kod breastfeeding week bende wabong'eyo wach mogik minyalo weyo wagodo weche mag malezi bora. Malezi bora en mana mondo wajiw services to services gi gitimore pile. Kidhi hospital ibudo deworming, ibudo vitamin A, ibudo thieth mar malaria, ibudo kata mana mosquito treated net. Koro enena campaign mwatemo jiwo mondo access. To kikwarit mondo symptoms owuogi, ka en gi nyathi bang' dweche 6 miye vitamin A, bang' dweche 6 miye deworming, miyo madhodho nyathi exclusive breastfeeding for 6 months, kasto mano wabobedo kwatimo malezi bora pile pile. Erokamano. Okonego bedi dwe mar 5 gi dwe mar 11 kendo onego bedi en gima watimo pile pile. Dr. Phoebe erokamano makende. Kono ninga tudore kodi inyalo yudi kanye daktari. Wantiere Upper Hill KMA Center 5th floor. Floor Mara Beach. KMA Orofa Mara Beach. Eromano Roma. Erokamano ahinya. Ne India hera mar penj laktar ageno ni kwanya chela ria dek to maduong' moloyo ni ritri in miyo mapek ritri mang'eny ninde bonet mothiedhi in miyo madhodho ritri maber chiem kaka dwarore mondo mi nyathi oyud chak mowinjore ne nyithindo mantiere bo higni 5 bende nyaka warite yo makare ne jogo picha mawa erokamano makende ne director na Lindsay erokamano mathoth ne producer na Papicho Koth erokamano nyameja ani longa ni Ruth Otieno oriti masani.